solemn occasion. It is not an occasion of confusion. Things work better if we do it in a solemn manner. I want to appeal. I've been to many international funerals. I was in the funeral of Nelson Mandela. I was in the funeral of Mandela. I was in the funeral of President Magufuli here in Tanzania. It is only through the still voice that we can be able to hear and understand one another. Now, I want to say something small also in the walok, liend mar moro mar sana no display nyaka nyocha gini tim ji mang'eny waduto we've lost wa wito jatendwa. I've lost my husband. My children have lost their father. People have lost their brothers. And many, many people. Kenyans have lost their loved one. The world have lost their loved one. In this home, edalaka kawuono wan gi jok mo a Zimbabwe, wan gi jok mo a South Africa, wan gi jok mo a Southern Sudan, wan gi General Olusegun Obasanjo mo a Nigeria, wan gi jok mo a kuonde mopogore opogore. To gima dwa her ni mondo gine en image mag jok mayuak. Ok en gimutimo ni nikech ang'enu nukiagi, ang'en gino lit. To gibende gino lit nigi emomiyo gia kuonde ma gintie ka gibiro kar kae. Onego kik wanyis timbe moko makelo gimiluongo ni insecurity. Wanyis timbe moko mamiyo ji paro ni wana